Wadhi nyime kendo ka koro en ni riwruok mar HASEP Kenya kotenore kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori ochako chenro mar jiwo pim mar tuo mar ringa mar remo kuom nyithindo kochakore e seche ma onyuolgi nyaka higni 5. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Kwan nyithindo ma nyuolo kod tuo mar ringa mar remo pod medre e kaunti ma Migori. Ka lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan ji malogo 2,500 sani odak kod tuo mar ringa mar remo e kaunti ma Migori. Apisa mochune kedo kod tuoche go mok gam ma ong'ere kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Paul Olik wacho ni kwan ni bende koro pod nyalo bedo malo nikech mana kwan ji mathin ema osebedo ka koro dhi osiptende mar manyo chenro go mag pim. Mayudo ni tuo mar ringa mar remo ni osemedore kuom ndalo mosekalo chien ka ma sani wan gi ji 2,576 e kaunti waka. To mano mana data ma wagolo e osiptende. E okang' mar jiwo okenge mag kedo kod medruok mar tuo mar ringa mar remo e kaunti ma Migori, migawo mar thieth e kaunti ma Migori oyudo jol kowuok kuom Health and Advancement Community Development Program kata HASEP. We are going to have screening of children who are born so that they can be known whether they are suffering from sickle cell or not, so that early management is made. Watemo mondo wakony nyithindo matindo ma chakre monyuol nyaka higni 5 gi support mondo gibed ni ginyalo dago ngima kaka nyithindo mamoko. Kod gi partnership mar higni 2 ma nyocha wase sign MOU to wayudo ni en gima ber kabisa ka ng'ato ng'eyo chal nyathine mar sickle cell. Omiyo bedo mayot mondo mi nyathini o celebrate the 5th birthday. Jakom mar bodi mar HASEP Kenya Michael Linus Mbeko mane wuoyi kinde mane chaka yanga chenro ni osiptal Duma Migori wacho ni gidhi chiwo gigo mag pim kod masinde mamoko ma nengogi loyo $40,000,000 ma koro dhi konyo e chenro mag pimo tuono mar ringa mar remo kuom nyithindo. Wase source rapid test kits manyalo romo 25,000 and mano endo wa partner gi jok milongo ne Hemotype C ma en technology manyien ma pimno endo bedo maber kabisa moingo the kind of test kit magitiyo godo sani endi. Mbeko wacho ni okenge onego med jiw e kedo kod tuoni ka bende wacho ni piny owacho onego koro keto omenda moromo mar kedo kod tuoni. Moketne sickle cell e counties ok nyal romo kata matin mar kedo gi tuo mar sickle cell. Mano endo e gap maduong' mane waneno momiyo waamua mondo wa focus on that area of health. Apisa mochune kedo kod tuoche go mok gam ma ong'ere kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Paul Olik wacho ni tuoni medore nikech thoth ji makendore ok ng'e chal gi kawo tende kod tuoni mar ringa mar remo kapok ginyuolo nyithindo. Wakwayo kabisa ni jonyuol obiyo yie mondo nyithindgi obed tested nikech en gima ji mang'eny ok ong'eyo kata chal gi mag sickle cell mare gi mar jaode. Yes, preventive best measures mag sickle cell gin kaka achiel kuom gi en pimruok kapok ji onyuomore, ma bende ayudo ka en bit of tall order. Ji onego bed ni pimore mondo ong'e chal gi mar sickle cell kapok ginyuomore, ma kata kuyudo ka ng'at achiel en kare to ng'at machielo onge go, then ung'eyo ni you can have siblings ma ok bibedo gi sickle cell. Olik wacho ni kaka migawo gisetemo keto okenge mathoth mar kedo kod tuo mar ringa mar remo e kaunti ma Migori. Wan gi program ma ran sani ma wan gi subsidized cost mar hydroxyurea. Once hydroxyurea oko ka e chemist ma oko gi en selling 70 pa capsule. Mano capsule mar 500 milligrams. But in our program mar sickle cell ma wachako Rongo and selling war subsidized to selling 21. Dwaro pod nitiere mondo koro jiw puonj ne oganda e yore mag kedo kod tuo mar ringa mar remo e kaunti ma Migori. In these community units we have 3,400 CHPs and they are in the villages trying to do a lot of advocacy. Maybe let's talk of the Lake region. Tuadoka numbers go are so high. Mano emomiyo ne waamua mondo wa target 39,000 children in the first year mar operation. George Juma, Ramogi TV, Migori.